Bado nitampenda. Ahero ng'ama ochanore to diyo gire e yor ongwana. Napenda yule ambaye anafinya kwa njia ya Kendo utaratibu, ok ine korokni, huoni kama na yumba yumba, otimo gimong'eyo. anatenda kile ambacho anakijua. Nyasaye ogwedhi. Mungu na mbariki Wuoda matin ibero kamano kuom miyowa sauti maber mok wahinyre. huyu kijana mdogo pia. Mungu ambariki kwa kutupa sauti nyororo. Aneno ki nyathi ma Amblo Nyasaye biro konyi. Naona kwamba wewe ni mtoto mnyenyekevu, Mungu atakusaidia. Nyasaye biro konyi. Mungu atakusaidia Kendo kata ka in e chokruogni Nyasaye otimni dwaro mar chunyi hata ukiwa kwa mkutano. Mungu akutendee mahitaji ya roho yako mondo one ng'wono mar Nyasaye. ili uone neema ya Mungu. Ah, agone Ruoth erokamano. Mshukuru Mungu. Yienauru kawuono achak gi nyinga. Kubalie leo nianze kwa majina yangu. Otieno nyoka dwaro hulo nyinga Usiku sikutaka kutaja jina langu, nikech weche mag otieno gin mag otieno. kwa maneno ya usiku inakuwa ya usiku, To mako nying otieno be tek ndi. na kushika jina kwa usiku ni ngumu. To kawuono kodiochieng' rieny ting'iya kaka inena no inyalo mako kita. Leo kama kuna chua unanitazama na kutazama, unaweza ukajua jina langu na, na sura yangu. Koro chik iti mondo iwinji nyinga. Tega sikio na usikie jina langu Iluonga kwa jina Washington Washington Owiti Owiti Omuga Umuga Rose. Rose. Amen. Koro ka moko olal ni to luonga ni Rose. Zingine zikipotea utaniita Rose. Mago nyingega. Hayo yote ni majina zangu. Kata iluonga sa 9 mar otieno ni Rose abiro yie. Hata ukiniita saa 9 usiku wa manane Rose, nitaitika, Nikech mano nyinga. kwa hiyo ni jina yangu. Ibiro ng'e ni en nyinga kwadhi gi mbele. Utajua kwamba ni jina yangu tukiendelea mbele. Ago erokamano ne babawa. Nashukuru baba wetu, Aneno ka Nyasaye oduogo e hema. naona Mungu amemrudisha kwa hema. Warado gi jaduong' Tulikutana na mzee ka wan dala Kelvin. tukiwa kwa boma ya Calvins. Naneno jaduong' man gi hera Niliona mzee aliye na upendo, kendo opong' gi ng'uono mang'eny mejawa na neema kuu, kendo bolore. ni mnyenyekevu. Nowenwa thuolo Alituachia nafasi mondo wawach weche mag Nyasaye. ili tukaseme maneno za Mungu. Ok yot Sio jambo la urahisi. awuoyo kodi nikech an be an bishop. Nanena nawe kwa kuwa mimi pia ni askofu. Jobishobe mang'eny ok yieni mondo mi bishop machielo oae kama chielo to donjo ei area ne ka ok en emong'eyo. Maaskofu zingine hawezi akakubali maaskofu zingine watoke sehemu zingine na waingie kwa eneo yao kama yeye hajajua, Ka ok en emong'eye. kama yeye ndiye hajamjua kumtambua huyo. To en aneno ka oyie ma kata wuode moro ong'eyo jatich Nyasaye moro to luongo to orwako gi ng'uono kod kwe. Naye niliona kwamba amekubali kama kijana yake anaita, anataja mtumishi wa Mungu, anamwalika na ako na amani. Baba ok anyal kawo gino kuom granted. Erokamano. Siwezi nikaichukua tu hivyo baba. Shukrani. Nyasaye mondo ogwedhi Mungu na akubariki kuom yienwa gi tim ma in godo no. kwa kutubalia na hiyo tabia yako. De wan bisobe wachal gi chuny jaduong' Kama ingelikuwa sisi maaskofu tukuwe na roho kama ya mzee, to injili nyalo kalo kama ogikeni. injili inaweza pita mahali imefikia. Nyasaye mondo otimnu ng'uono. Mungu na watendee neema. Ago erokamano bende dalani Pia namshukuru boma hili, ka pok abire e gweng'ni be pok abire. ili eneo sijawahi kuja na ili boma pia sijawahi kuja. Ma en birona mokwongo. Hii ni kukuja kwangu mara yetu ya, mara yangu ya kwanza. Nyasigoti nang'eyo dala jatich Nyasaye mana kaka wasewinjono. Binti wa Skuti pia nilimjua kwa boma ya mtumishi wa Mungu jinsi tumesikia. To kaka be jatich Nyasaye wendo nigi ite kendo wang'e bith, asefwenyo ni mama gi be nitie e chokruoge. Jinsi mgeni pia ana sikio na macho ambayo inaona kwa umbali, nimegundua kwamba mama yake yu Koro mkutano. ayudo ni mach nonyuolo buru. Nikapata kwamba moto kazaa vumbi. Kamano. Opak Yesu Ruodhwa. Amen. Mano joma dongo ema nyalo winja, joma onagi lakini chieng' machiegni to koro akadho. Hiyo wakongwe ndio wanaweza wakanielewa, lakini katika kisasi hiki Nawinjo Zitapita. chieng' moro ka jaduong' moro go ngero nalisikia siku moja mzee mwingine akitoa utani ni ka nitiere e yawo moro kama kuna mabwawa zingine inyalo chopo ndalo yawono ma yawono chal ka gima oduono inaweza fika ambao bwawa hiyo imekosa maji ma chop kare motwo mpaka ikauke ma lowo pi magudre kuome na udongo ikuje ijaze kendo ma ng'ato loke nyaka puodho mapure hadi mtu aibadilike kwa shamba na apande mbegu hapo ndani. Lakini ka koth moro nochwe, Lakini siku mvua itakaponyesha, nyaka ne dalili moro mar pi moro gudre kanyo makoni mane yaw chon. Sharti dalili zingine za maji zikuwe pale mpaka wengine waseme hii ilikuwa babwawa zamani. Ah, mama erokamano kuom winja jomodong' pod chal gima lalnegi. Mama, To ni asante erokamano. kwa kunielewa, wengine bado Ang'o nawapotelea. matemo puonjo? Najaribu kusema nini? Warruok mar Yesu Wokovu wa Yesu ochalo kod kodhi mar dek. ni kama mbegu ya mboga ya kienyeji. Chieng' nyalo rieny kaka norieny cha Jua yaweza waka jinsi ilivyowaka, molal maonge ng'ama nyalo ng'eyo ni gimoro ni ka. ipotee na mtu akose kujua kwamba kulikuwa kitu To hapo, ka koth chwe lakini kutakaponyesha ibiro ne dalili mar degno. utaona dalili ya hiyo mboga. Omiyo wach Nyasaye en kama ipidhe kaka wapidhe e dala kar wawuoyo sani ni. Ndiposa neno la Mungu mahali inapandwa jinsi tunavyoipanda na kunena katika hili Ok boma, odewo ni higni adi mabiro tiyo. haijalishi miaka ngapi ita Nyathi moro nyalo nyuol e dalani. mtoto fulani anaweza zaliwa Ma kaibu samoro timbege bed jinde ke ma bed story ma ji wacho niya to dalani dong' iyale dalani dong' awinjo ni mama nowar dong' awinjo ni wach Nyasaye chal kama kama. mpaka tabia yake iwe tabia mbaya, mpaka watu waseme sinasikia hiyo boma, watu wameokolewa, watu wanahubiri, watu wanasema wameokoka. Ang'o mathin mbele kanyo no? Nini naendelea hapo? Ling' aling'a mos. Tulia na Chieng' utazama. moro Siku moja gogono ne om jal moro moselalno kuom higni. hiyo nyavu italeta huyo ambaye amepotea baada ya miaka, Ma ndalo moro kon jowadwa maendi mineno kawuono yalo ni ma okawo Nyasach min-gi. mpaka mtu aseme huyu, unapoona anahubiri amechukua Mungu wa mama Kata okawo Nyasache dagi. ama amechukua Mungu wa To nyanya. mano ema wayudo e ndiko ni chie Timotheo ikoni okawo yie mar Lois dagi. Hiyo ndio tumepata kwa agano kwamba Timotheo amepata imani ya Lois nyanyake. Ah, to kaka amen maber. Amina. Tuseme amen, Waherre ahera joch Nyasaye. tupendane tu. Rwak arwaka amen kama onego bedi. Pata kuingiza amen mahali inafaa. Ang'o matemo kelo kapok adhi mbele? Najaribu kuleta nini kabla sijaendelea? In tim atima kori. We fanya tu upande wako, Komodong' wene Nyasaye biro tiye. yasalio wachie Mungu atafanya. Kori ema itim. Tenda tu upande wako, Gima Nyasaye dwaro ema itim. kile Mungu anataka utende. Kata udi moro ineno ka jiende ke chandi. Hata mtoto wako unaona ako na tabia mbaya, Mak nyaka gweng' wacho ni to ma to Nyasache mane. mpaka eneo watu wanajiuliza huu ni Mungu aina gani? Koso Nyasaye mokonyogo jomoko ndako konygo nyithinde. Mungu anayosaidia nao wengine, mbona hawezi saidia mtoto wake? Aneno wach ni nitiere ndalo Nataka nikwambie kuna harakati gi sa ma kodhino biro tiye. na wakati ambayo hiyo mbegu itamea. Kodhi mar Nyasaye pok olal to be ok nolal. Mbegu ya Mungu haijapotea na haitapotea, Sane ema podi. saa yake ndiyo bado. Omiyo ka chunyi ne jwa nyosore takoni kama kama chunyi ne nyosore no chunyi mondo oting're malo. Kama roho yako inataka kutoka, nataka kuambie kwamba wacha roho yako ikiwa na nguvu. Ma kodhi Hii ni mbegu, kata yawono hata hiyo bwawa ibiro neno. utatazama. Nitie miere moko ma kata ndalo ik moko kadho tichako ni chieng' moro ng'ato wuok ni ma mano nyakware no be dwaro kansila kata MCA. Kuna miji zingine siku moja utakuta mtu mjukuu ametoka ati anagombania kiti ya MCA, To kiluwo mos na ukifuata tibiro yudo ni utaratibu, nitie tich telo mane nie dalano. utapata kwamba kuna utaratibu ya uongozi hapo nyuma To ambayo duogo ilikuwa. ti kuom nyakwaro moro kata maka nyako. Ikatokea kwa mjukuu kutoka kwa msichana. Erokamano Nyasaye. Emomiyo joluo nowacho ni chalo to chalo to ginene chalo budho budho lak odhi e sino. Ndiposa Budho nyalo lak madhi e sino. Yes. malenge inaweza paa na To ok yeye mone nyak kumodhi e sino no. haiwezi kamzuia kutoa mbegu mahali imeelekea. Koro tim kori Tenda zako wene Nyasaye kore na uachie Mungu upande wake mondo otim. ili atende. To chieng' moro Lakini siku moja, kata kisenindo hata kama umeaga, nyingi nodong' rapar nondiki kamoro. jina lako itabaki kama kumbukumbu, itaandikwa mahali. Kamano. Awuoyo kuom gima osetimorena mang'eyo. Nanena kwa kile ambacho imefanyika Kwangu naifahamu. Minwa noyany mang'eny. Mamangu alitukana kwa muda sana, ma ochake mond joyalo. Akatajwa wake wahubiri, yani mke ya wahubiri. Nikech onge welo mane nyalo donjo ka ok orwako. Hapakuwa na mgeni wa kuingia bila yeye kukaribisha. Jomoko bende neno ni oonge gi gik malong'o monego orwakgo welo to ok odog chien. Wengine pia waliona kwamba hana vitu vizuri za kukaribisha wageni, lakini Pod hakuru. atin kata ndalo machon cha an an nyathi jaduong' moti. Nilikuwa barubaru harakati wa jadi, nilikuwa mtoto wa mzee. An mamawa dhako mar ang'wen to nyuome ka baba wa oseti. An aneno baba mana ng'aka ng'amoti. Mamangu ni mke wa nne na alioleka kama mzee, babangu amezeeka. Mimi niliona babangu kama ni mzee tayari. Kendo e dalawa Tena bomani mwetu, odwa no nodong' chien bomani mwetu ulibaki nyuma, maonge gima ber mane inyalo kwanie. hapakuwa na pazuri pa kuhesabika. To wach mane ita winjo sama nwadong' iwa to ni nono wachiemo yieng' to wayieng' to nanga mirwako to onge. Jambo lile ningeweza kusikia kama tumeshiba, tumekula na hatukuwa na nguo ya kuvaa, tulikuwa uchi kifuani. Ing'e ni jomoko kosechako rwako nanga kaka koro sana rwakora ni to ok opar chien owacho ni kidwa paro ne chien to koro ikuodo wiye. Yes. Wengine wakisafika katika kiwango ambayo anavaa nguo sasa, hawezi fikiria nyuma, na ukimkumbusha anasema E ndalo unamrudisha. ano ne nitie law gino onyasa ma itwang'e ne iluonge ni koria ka kwar ka mbulu ka rateng' to nungone to en mipira. Harakati huo kulikuwa na siruali au kaptula ambao inaitwa Korea, ambao ina rangi nyingi. Inatoka kwa Oria. Opake ruodhwa. Amen. To ne wamor gi nangano ma sama onyiewe to nindo ok teri idwa wuotho malich mokadho. Yes. Tulifurahia hiyo nguo, ukiipata Ito huwezi maneno. unatembea na uko na In inono uko kaka uchi ki- ich be ng'ongo iye chochodhore. na tumbo iliyo Tielo ni nono. wazi na Mguu pia wazi. Tawinjo ka jotich Nyasaye kowacho niya, nalisikia mtu watumishi wa Mungu akisema Nodoris wach modonjo kani kwamba Doris, jambo ambalo limeingia hapa ok nodog nono be ok nokadhi ne nyithindigi. haitarudi bure na litapitia hawa watoto wako. Hallelujah. Ne en wach machalo lek Ni jambo ambayo ingekuwa kama ndoto, to kawuono to koro inene gi wang'. na siku ya leo unaweza ukatazama kwa macho. Yes. An gi jaduong' nong'eyo owadwa machielo be bishop. Huyu mzee anajua ndugu yangu mwingine pia ni askofu. E od minwa ne ma kawuono wan jotich Nyasaye ang'wen. Katika nyumba ya mamangu sisi watumishi wa Mungu wanne, Kendo e kind mondo muga ot mane odong' chien mane chuo kor chuo gi luth kama ema kawuono permanent moloyo ute mamoko. kati ya wake wa Umuga ma nyumba ambayo ilibaki nyuma, nyumba ya mamangu, ndio siku hizi kuna nyumba ya kifahari ambayo imezunguka nyumba Kendo piny ne zingine, nitie tiles. na nchi kuna tiles Iko sakafuni, duster. wanapiga deki. Ot mane odong' chien. Nyumba ambalo lilibaki nyuma E dalawa kanyo e odno be ma gari okwongo donje. katika nyumba ya mamangu, katika watoto wetu ndio gari imeingia wa kwanza, To e odno ema kawuono nitie daktari. na katika hiyo nyumba ndio inapatikana daktari, Nyikwayo daktari. wajukuni wa daktari. Machielo be japuonj mar secondary school. Wengine pia ni mwalimu wa shule ya upili. Ang'wen sani nyose graduate bende. Wanne pia wamefuzu tayari. Kare kodhi ni kopidhi jo Nyasaye to rite. Kumbe hii mbegu ikipandwa na kulindwa, An amor gajara gayany nikech mano e kidi mamiyo aneno go nyalo mar Jehova. nafurahia dhiaka na matusi na madharau, kwa kuwa hiyo ndiyo jiwe ambayo nafanya naona Jehova. Kendo ka ok iyanyi to onge kuma ibiro dhiye. Kama utukana, hakuna mahali utaendea. Ka ok iwinjo weche moko ma samoro pore e iti mamiyo samoro iti papni to dama ok ibi goyo. Usiposikia mambo zingine ambayo ni kama inaweka inakaa kama kelele katika sikio yako, hautapiga We kecho, we kecho, we kecho, we mirima, we we konu bed mamor sama wechego biro. Usikasirike, Kuwa na furaha wakati hayo maneno yaja, Nikech nitie kama wechego terie. Maana kuna mahali hayo maneno yanakupeleka. Awacho ni adier Nakwambia ukweli, ni od Doris Manyofwa kwa nyumba ya Doris binti e Wafwa, nyithi Omuga te katika watoto wa Omuga wote, ka onge nyithi Doris to burano pod ok dhi mbele. Kama kuna watoto wa Doris, si hukumu baada ya endi mbele. Ting'e ni onge mochopo klas 8. Hakuna mwenye amefika darasa la 8. To nawinjo kipuonjo ka gimilawo godo manyalo duogo awi mar ng'ato en gima wachung'e sani ni. Nilisikia ikifundishwa kwamba cha kufuata nao kitu na kurudisha bahati ya mtu ni Omera maduong' na osomo koro ochopo e klas 7. Ndugu yangu mkubwa amesoma, amefika darasa la 7. Ok ni ne wafuwo. Si eti tulikuwa To pumbavu. dala modak ma nyiego nitiere. Na boma ambayo kuna wivu. Waketwa jokwath mag mwandu mag owetewa madongo. Tuliweka wachungaji wa mali ya ndugu zetu wakubwa. Iriembi ne siling ne dier cha ne en Simon. Tinyisi ni kaw dhok idhi kwa. Unafukuzwa kwa ajili ya sumumu, unaambiwa chukua ng'ombe uende uchunge. To mina noling kendo bolore ok ne wuo. Mamangu alitulia na kunyamaza bila kuongea. Od mama wa maduong' ne nyar Kabonyo en gima nobiro go dalawa kanyo, nobiro gi gima iluongo ni kong'o mar thing mane nyonyo. Mamangu binti wa Kabonyo hakuwa na kitu, alikuja tu na pombe ambayo alikuwa anatengeneza Wan gi tembe. kong'o, anachamo kuon thing. Bere ng'ama ong'e kuon thing? Mimi nimekula ugali ya ugali ya thing, kusiwache na mimi. Wacha wacha kaka kiyude maber. Ya thing. Yaani ugali Ya thing. Ola. Wabiro pare, Opak Yesu Ruodhwa. Amen. Wabang'e Tunaikula bila chakula. Ok nikech wadwaro to nikech onge gima inyalo chamo. Si eti tunaipenda na kwa kuwa hakuna chakula. We atiek kodi. Wacha nimalize na wewe. An swali mirwako maiye ni nakwalo mar nyamera ema kuongo arwako go miluongo ni kare be ji nyalo rwako inaweya. Hii suruali ndogo niliiba ya dadangu, ndio nikajua kwamba kumbe watu wanaweza vaa inawea. Mano kudo idonge. Hii inakuaibisha. In kare. Jang'uono Yesu. To kendo tok rwako suruali no to sama ne nyamera ofwenyo ni arwake nochwada saidi. Baada ya kuvaa hiyo suruali, baada ya kugundua kwamba nilichapwa zaidi. To Yesu ma koro achung' adwa puonjo kuom wachni. Na Yesu ambaye nimesimama Hallelujah. nifundishe juu yake. Kawuono miyo koro gi ng'eny inyalo loki gima nyiewo gi pesana. Leo imekuwa iko nyingi za Ing'e ni kubadilishwa. mano be mana hono. Hiyo pia ni Mondo irwak miujiza. mano be mana hono. Kuvaa hiyo pia ni miujiza. Amen. Mano roho maler. Ing'e jomoko be ni putho wuotho ni e konde nono. Ah, naneno hono. Wengine wanadhani Sana nyalo rwako boksana. eti siku hizi naweza Wako vaa Yesu boksa jateko ya. jateko. Ni masifu Yesu. Duong' odog ne Ruodhwa. Tukufu kwa Bwana. Nying Yesu mondo oyud duong'. Jina la Yesu lipate sifa. Gimomiyo adwa ni mondo ikel kanyo mondo adwa ni mondo ing'eya. Na nilikuwa nataka unijue. Mondo kata kachung' ka an ok achung' e parona gi riekona gi dwacha. Nikisimama hapa sijasimama kwa fikra Ae zangu. dala leo, dala kwamo, dala onge gima ber mantiere. Nimetoka kwa boma ya kukwama, hakuna chema ambayo inapatikana ndani. To gimomiyo nitie wach moro madwa napuonji. Sababu kuna jambo nataka nikufundishe. Nikech anene od mamana. Niliona kwa nyumba ya mamangu. Momiyo koro achal kaka ochalni. Kafanya niko jinsi nilivyo. Kata ne weche tek machal nade. Hata kulikuwa mambo magumu kiasi gani. Mama wa noluoro baba. Mamangu alimcha babangu. Mama noluoro baba. Mama alimcha babangu. Wuon anyalo lawe gi guogi kosa e chokruok modhi moninde tie yien kiny koduogo to go mana chonge piny an e jaduong' an mana koso. Babangu angemfukuza na umbwa akitoka kwa ushirika wa katikati ya wiki, na anaenda kabisa na kirudi anapiga tu magoti akiomba babangu msamaha mimi. Mine ga nilikosa. mamoko to sangelia. Wamama zangu wengine wanashangilia. To en onindo piny. Na yeye alinyemelea. To wuonwa ne nitie chuny mar terruok kuome. Babangu alikuwa na roho ya kuzini. Yie awachni kamano. Wacha nikwambie. Nikech mano remo mane onyuolago. Hiyo ni damu alinizaa nayo. Yesu ema ogolo kuoma kawuono remb Yesu ema ni kuoma. Yesu ndiye ameitoa kwa Remb hiyo damu ya Omuga Yesu. odar odong' remb Yesu Damu Kristo. ya Yesu imetoka, damu ya Yesu, damu ya Omuga imetoka, damu ya Yesu limebaki. Nikech ka mina wuora nigi mon ang'wen to chako otero moko abich oko. Kama babangu alikuwa na wake wanne akarithi watano nje pia. To sama ne minwa odonjo e dalano, Wakati mamangu aliingia kwa hiyo boma, e kaka Nyasach minano ne chako gole kuom manotero oko ka achiel kachiel, achiel kachiel. Mungu wa mamangu angemtoa kwa wale waliurithi huko nje, mmoja baada ya ingine, Nikech minwa ne dwa kelo ne gik mane miyo odhi omany oko oyudwa e ode ka. Kwa kuwa mamangu angemletea vitu ambayo angetafuta nje na aipate hapa ndani. Amina. Opak Ruoth. Amen. Kawuono gimomiyo weche turowa mang'eny nikech mine okia role maggi e ot kuonde ma gidakie. Sababu ya mambo mengi kutujaza na inakuwa mingi kwamba wamama wengi hawajui kile ambacho inafaa wajue ufanye katika nyumba wanamoishi. Kendo kata kodonjo e dalano to odonjo jalweny ok odonjo mondo mi okony dalano. Tena akiingia pale ameingia kama mwanavita, ila hajaingia kusaidia hiyo boma. Wanyalo ywak mang'eny to ka ok ing'eyo kaka onego irit odi tibiro neno ndalo ka ndalo kine chokruok ma to chunyi ngima to kidok e ot to roho lal. Tuwesalia sana, na usipotambua jinsi inafaa ulinde nyumba yako, utalia ukiwa kwa mkutano uko na roho, lakini ukirudi kwa nyumba roho imepotea. Ma emomiyo sa asaya ma jayalo moro ma wendo biro ka nie odi dada tim nendi jalweny konya oda ni pek kendo chieng' moro kachako biro jalo konya oda ni pek en en achiel higa to higa to ji luorore aluora. Hii ndio maana kila wakati mhubiri mgeni akikuja kwa nyumba yako unamwambia mtumishi, unisaidie nyumba yako kuna uzito. Mwingine akikuja tena, mtumishi, unisaidie nyumba yako kuna uzito. Inaenda mwaka inaenda mwaka rudi. Kendo sama ipuonjo weche mag ot kata kiwinjo ka ng'ato yalo moro yalo ot tiwinjo ka yie wiye machugi kod jowadwa iwinjo ka ywak mang'eny mola wuok mathoth to kidok kacha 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 kacha. Tena wakati inafundishwa mambo ya ndoa unasikia kabisa Kawuono unalia. abiro nigi yath. Leo nimekuja na dawa. Amina. Erokamano chuo un emokonya e chokruok. Amen. Asante wanaume, nyinyi ndio mnisaidia. Ah, ah, opak Yesu Ruodhwa. Amen. Dakich jabathino niya bishop obiro gi yath. Mwambie wakando wako askofu Konya amekuja. yalo yamina kata ka in gi kom kende maonge ng'ato wuo gi kom biro winji. Hata kama uko na kiti kando yako bila mtu, mwambia kiti atakusikia. Opak Yesu Ruodhwa. Amen. Kendo wachni chieng' moro kadhi limo mama moro koluonga ode Hili jambo siku moja nilipoenda kutembelea mamangu akiniita kwa nyumba yake, sama nadhi e ode nilipoenda kwake to okelo na ripot jodong gimomiyo aluongi mondo ikonya. akaniletea ujumbe, mzee, sababu nimekuita ili nisaidie. Nyara ni nyone e university Huyu binti wangu alikuwa katika chuo kikuu, ose graduate amefuzu tayari. nikech ang'eyo ni ing'eyo in mane ilamone Najua unatambua, wewe ndio ulimwombea. to noyudo osiepne moro Akapata rafiki yake mwingine. osiepne no nobiro momanye nyaka dala ka Huyo rafiki yake alikuja akamtafuta hadi hapa, to dichuo cha ng'ano dwa ni mondo okawe na huyo wanaume anataka amuoe. kendo nyathi mokelonano kaduogo awuoyogo tayudo ka dalagi ochanore to kijana ni bende ne timo lowo. Huyo anayemleta rafiki yake, nikichunguza bomani mwao iko na laini, na huyu pia anafanya uwakili, To nyara to notimo daktari. na binti yangu amefanya udaktari. Koro ka nyathini osedhi koro adong' awuoyo kode Na baada ya mtoto kuenda, nimebaki nanena naye, ni nyathina to nyathi mikelo ni to aneno ka en nyathi mokare. huyu unayemleta naona ako na tabia mzuri. To gimomiyo aluongi jaduong' nyara owachona wach motama nindo. Chenye imefanya nikualike na kuita hapa, binti yangu ameniambia jambo ambalo imenizuia nisilale. Nyara owachona niya Binti yangu ameniambia hivi, en oyie mondo omak kodi osiep amekubali ashike na wewe urafiki to tedo to ok odwar mondo otedi. na kuhoa amekataa, hawezi oleka. An aluonge kaka osiepna. Mimi namuita kama rafiki Mama yangu, ok aluonge mondo okenda. sijamuita nioe. Kata en odwa kenda an ok adwa dhi tedo ok atedi. Hata anataka kunioa mimi, sitaki nioleke, An sioleke. nawacho mama na an awacho ni an abiro tiyo tija tanyiewo lopa to kadwaro nyathi tadwaro dichuo maneno kaberna tayudo godo kodhino tanyuologo nyathi tadak e da, e odalana. Mama, nilikwambia kwamba mimi nasoma, napata pesa yangu, nanunua shamba, najenga kwangu. Nikitaka mtoto naenda nachukua bwana mvulana mwingine, nazaa nayo, nakaa pale, nafanya vitu To zangu. kata kanyiewo ni odwaro pesa tabiro chule to kaseyudo kothe to ok adwar dichuo kendo. Hata kama ni kununua ni kulipa pesa, nitalipa baada ya kupata mbegu zake, Abiro timo kamano. nitafanya hivyo. To min gi openje ni to nikech ang'o? Mamake akamuuliza sababu ni gani? Nodagi wacho. Alikataa kusema. Koro mae momiyo min giluonga mondo abi akonyne nyathine ni mondo awinj ane paro gimomiyo nyathine wacho wacho ma kama. Hii ndio maana mamake aliniita nisaidie mtoto wake nijue sababu gani anasema hivi. Koro kachako wuoyo gi nyare, Nilipoanza kunena na binti yake, nyare pi wang'e ochako chwer. binti yake akaanza kudondoka machozi, To kona niya nikech kaka wajoma wajoma war wan gi rieko mang'eny. akaniambia hivi, Nyasaye. jinsi waliokole tuna hekima na busara nyingi ambayo Mungu ametupea. Nyasaye Nyasaye omiyowa riekni mathoth. Mungu ametupea bishara nyingi. To aneno ka oloko chunye nikech min gi obet ka. Naona amebadilika roho yake kwa mamake ameketi. Akoni mama dhi oko wang' aluongi sama chielo. Ame mama, enda nje, nitakuita saa zingine. Ka wadong' gi nyare ni kwa wuoyogo, Nilipobaki na binti yake tukinena, to nyare nowacho ne huyu akaniambia, ni jaduong' we koro awachni adiera. mzee, wacha nikwambie ukweli, Gimomiyo ok adwa dhi tedo sababu mimi sitaki nioleke. kaneno maisha ma mama odakgo gi babawa. Nikiona maisha mamangu na babangu ameishi, En gima kaparo to pi wang'a chwer. nikifikiria natoa machozi. To sama owuoyo kamano to pi wang'e chwer adier. Akinena hivyo anatoka machozi kweli. Ni to ang'o momiyo timore kamano? Mbona inatendeka hivyo? Babawa kosebiro Babangu akisa kuja, to minwa ni goyo mamangu anapigwa na kunyoroshwa ka ng'ama go dhiang'. kama anayepiga ng'ombe. Omiyo chunya nong'ado ni kamae kindi dak gi dhi dichuo. Ndio maana niliamua kama hii ndio aina ya ndoa kati ya bwana na Ma ji ok winjre mvulana, e ot. ni mpaka huwezi kuwa na Ok mali, ikenda. mimi sitaoleka. Min gi to war opong' gi roho maler. Babake mlokole amejazwa Roho Mtakatifu. To kata kawuono ma wawuoyeni, Hata leo tunaponena, wan gi udi moko ma roho nyalo dhum mana e pap kama to kodok e ode to roho to onge. kuna nyumba zingine ambayo roho inaweza nena katika uga, lakini akirudi kwa nyumba kuna roho. Nyathi ma nyakono chunye nodar e keny nikech kaka gidak e ot gi dalagi. Huyu msichana roho yake ilitoka kwa ndoa kwa kuwa jinsi wanavyoishi mamake na babake. To mae momiyo kata in be kawuono wach mar adier. Ndiposa hata leo jambo Nyaka la ukweli, wan be wasewacho waduto wasewacho niya kawuono onge chuo makendo nyiri nyiri be nyiri mabeyo tin keny be sani onge. hata sisi tumesema leo hakuna wavulana wa kuoa wasichana, wasichana ni wengi, hakuna wasichana wazuri, Keny onge. hakuna ndoa. Ere ng'ama pok owacho wachno? Nani huyo hajasema hiyo? Kuwa mwaminifu. Eh? Opak Yesu. Bwana asifiwe. Ere ng'ama pok owacho wachno? Nani huyo hajasema hiyo? Nyathina soma soma chuo kawuono wacho chuo onge tiji ni e chuori mabiro konyi. Mtoto wangu soma tu leo hii neno jambo habari ya wavulana hakuna. Hii kazi yako ndio bwana kama itakusaidia. An kaka ong'iya ni nyisa ni gigo timo nikech aneno wengeu kaka ong'iya. Jinsi unavyonitazama inaonyesha kwamba unafanya hivyo, jinsi naona nyuso yenu. Opak Yesu ruodhwa. Amen. Nyiso ni gima Nyasaye nochako oluwo direction marach kendo chomo kuma rach. Kile Mungu alianza inafuata njia mbaya na inaelekea hatua mbaya. To onge gima Nyasaye nomiyo luor kaka keny. Hakuna kile Mungu alimpa heshima kama ndoa. Ang'e ni wache ni kawuono anyalo chalo ni jalang'o to ka wachopo chieng' tich abich kata ngeso to ibiro dwaro adwara ni jaduong' chak iduog e pap kendane. Leo hii naweza kuwa kama wa kabila ingine, lakini ikifika Saturday, Jumamosi, utadhania na utatumainia kwamba yule mzee arudi kwa uga. Iwinjo Sikiza, gima nyalo miyo wach Nyasaye obed wach Nyasaye en kaka keny oriere tir. kile ambacho kinaweza fanya neno la Mungu inyooke kama ndoa imekuwa nyororo. Yes. Ok wasomo muma kodi. Tusome Agano sasa. Ano nachaka achaka e chakruok. Nataka nianzie katika kitabu cha Mwanzo, Mane kar chakruok mondo wawuoye. hapo ndio nataka tunenee. Rafiki yangu ameshinda Ber wasichana mober wote na wake wote. Ber mober naga omiya wuotho gi picha ne all the times. Urembo wake ninafanya Ok ibi natembea na koso picha picha. ni e mumba ka. Hautakosa hii picha kwa Biblia yangu. Apamuni. Opak Yesu ruodhwa. Bwana asifiwe. Awacho ni gadier Nakwambia ni ukweli, pich Rose ok ibi koso e mumba ni. picha ya Rose mke wangu hautakosa Kamoro amora kwa madhiye baulo nyinga ni an Rose. Popote Nyiso ni naendapo nataja Kata jina ka ya ng'ato Rose. moro ne wang'e dwa ng'ong'ore ni ma samoro mise kijana to oyud ni an ng'ama nigodo. Kama mtu anaweza fikiria In huyu gimomiyo mzee kijana. dichuo tiulo mana nyingi kendi to nying chiengi ok iul iwuotho magendo. Sababu ya kutaja jina yako wewe mwanaume na utaji jina mke wako wewe unatembea Dhako, magendo. kawinjo dhako kiwinjo niya an an ng'ane ng'ane atedo kama kama. Dhako ok wegi kumotedi. Kila mwanamke akitaja jina lake sati asewe mahali ameoleka. To dichuo Na, na wanaume dong' ok oul. Ok sama en gi mon adek, koro ul monde gi kuonde ote. Otimo atima ni kama mantie ni an ng'ane ng'ane to chak kwano gi an gi an gi Kathurina to ok Onyango Gwede gi ula ula te. We taja jina ya wake wako wote. Niko na Katerina, Onyango Gwedegi, Opake Gaudensia. To ka in gachiel kaka an gachiel. Na ukiwa na moja jinsi Mara niko ni na ema moja. wuothogo ema ng'eyo. Huyu yangu ndio natembea nayo najua. Amen. Nyasaye osemiyo kode nyithindo auchiel. Mungu ametupea watoto wa sita. Amen. Nyara maduong' japuonj, Binti yangu mkubwa ni mwalimu, owadgi maluwe be japuonj, ndugu yake mwingine ni mwalimu pia, nyako maluwe sister, mwingine pia ni nurse, maluwe nyocha graduate otimo environmental science en be en daktari. mwingine pia amefuzu, amefanya environmental science, ni daktari. Machogo sani endi tiyo gi ja en notimo riembo kata owadgi moro otere oriembo tourist. Wa mwisho anaendesha pale, anafanya na watu na tourist. Agone warruok kamano nikech asechako chamo bonus mag nyithinda ayudo gimoro Simon moro achamo. Nashukuru wokovu kwa kuwa nimeanza kula bonus ya watoto Ma wangu. nanga mana mar nyara gi nyara. Huyu ni nguo ya binti Momiyo yangu. ahero nyithindo manyiri ahinya. Napenda watoto wasichana sana. Opak Yesu Ruodha. Amen. Nyako machogo wuor ni mare. Wa mwisho kiatu ni yake. Emomiyo an mara abiro loso alosa in mari kiwacho ni onge chuo in mari bedi. Yangu nitatengeneza, ukisema yaka ina kuna wanaume ikae kana yako. Calvin oselima dalana. Calvin amenitembelea. Ok awuo kuom gima ok atim. Sineni kwa kile ambacho sitendi. Luw wechega gi wan gi jotich Nyasaye moko puonjo maber to kiluwo ode to ng'akore kaka masia. Wengine watumishi wengine wanafundisha vizuri na ukifuata kwa utaratibu hautapata imekuwa laini. Opak Yesu Ruodhwa. Amen. Hallelujah. Amen. Baba okisomane. Nomiya sa moro ka to onge wach Yesu dhi konyowa. Owacho. Owacho nang'o osiepna chuny oheri manade. Chakruok 2:18. Kendo Jehova Nyasaye nowacho niya, ok ber mondo dhano obed kende, analos ne jakony mowinjore ne. Kendo kuom lowo Nyasaye nochweyo gibuya duto mag lege kod winy duto mae polo, mi noketogi, mi nokelogi ir Adam mondo ne gima dochakgi. Kendo nying manade ma Adam noluongo gigo gik mangimago achiel kachiel, mano nobedo nyinge. Amen. Mi Adam nochako nying jamni duto kod winy duto mae polo kod gibuya duto mag lege. To ne ok oyudo ni Adam anuoyo. To ne ok oyudo ni Adam jakony mowinjore ne. Kendo Jehova Nyasaye nomiyo Adam nindo matut, monindo mi nokawo ng'ede achiel, kendo nodino ring'o kar kanyo, kendo ng'edno ma Jehova Nyasaye nokawo ae dichuo noloso godo kido. Sorry. Noloso godo dhako manokele ir dichuo. Mi Adam nowacho niya, mae chogo mar chokega, ringruok mar ringra, noluongi dhako nikech nokawe kuom dichuo. Amen. Amen. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ka Nyasaye okumo ka Adam to tere puodho mar Eden. Hallelujah. Mungu alipochukua Adamu kwanza na kupeleka katika bustani la Edeni, to Adam yudore ka nigi gimoro amora, en gi le, en gi dhok, en gi gik manade. Adamu anapatikana ako na kila kitu, ako na ng'ombe, wanyama, Nyaka kila kitu. Alode gi nitie. Hata mboga ziko. To Nyasaye miya chik ni koro gima duong' ni tim chak gigi nying. Na Mungu anampea sheria cha muhimu ufanye uzitaje jina. To chako gi nying. Akazitaja majina. To kata nochako gigo jing man chiemo nitie gik moko nitie to rem ne nitie. Hata alipozitaja jina kuna vitu, kuna chakula na kulikuwa na upungufu. E rem man Adam ni godo. Upungufu ile Adamu alikuwa nayo. Emu Nyasaye onene ka en kende ochandore kata chiemo nitiere. Ndipo Mungu akamuona akiwa peke yake anasumbuka hata kama ako na chakula. To muma kone Nyasaye omiye nindo. Agano la nakiri kwamba Mungu akampeleka kwa usingizi. Eka bang' ogol ng'etne. Ndipo akatoa mbavu yake. Ochwe godo dhako. Akaumba nayo mwanamke. E loko machon ni ok gol kamoro maler. Katika toleo la kale haitoi Chakene, chakene kamoro nitie kanyo gima Adam otimo. 21. 21 2:21 katika toleo jipya. Kuom mano Ruoth Nyasaye nomiyo Adam nindo matut. Kuom mano Ruoth Nyasaye nomiyo nindo matut otero Adam. Kendo kane onindo, sorry. Kendo nindo matut otero Adam. Kendo kane onindo, Nyasaye nogolo ng'etne achiel mi nochako dino kamogoleno. Yes. Kamogole ng'edno. Eka noloso dhako gi ng'edno mokele ir Adam. Amen. Mi Adam nowacho niya, to mae kita. Wawe amane kama ne dware maloko wawacho cha ok ogolo. Hapo ndio nilikuwa nataka ambayo toleo la kale haijatoa. Sama ng'ati winjo ka golo tho, ang'o matimore ne ng'ano? Oyueyo. Ukisikia mtu amesema tho, inamaanisha kwamba amepumzika. Chunyi oyueyo, si ndio? Amepata mapumziko. Ochalo jal moro mane oa e puodho to riyo oloyo. Ni kama aliyetoka shambani akashikwa na kiu. To kon nyathina chunya winjo ka gina miya mana pi amodhi. Mtoto wangu nipe maji ninywe. Obede tie ndiri kanyo. Amekaa kando ya To nyumba. komodho amodha pi motieko chako. Akikunywa maji na To kumaliza. nyathina chunya koro duogo na hinyora. Pole wangu, roho yangu imerudi, nilikuwa Ang'o ma naumia. gini temo nyisowa? Nini hii kitu inajaribu kutuonyesha? Gini nyisowa chuo ni sama wan kendwa ka onge dhako to wahinyore. Inatuonyesha wanaume tukiwa peke yetu bila mwanamke tunaumia. To chuo daka go kuwinjo kogo amen, muling' na ling'. Mbona wanaume msemi Go amen? go amen, mine gi bogo amen korgi. Amen. Upande yenu mseme amen na hao mama pia waseme amen. Nyiso ni e sama dichuo ni kende, Maanake wakati mwanaume ako peke yake ohinyore. anaumia. Nikech misigo mapek en go. Okuwa kuna mzigo Kata mzito. obed gi pesa ma en kod geche monyalo wilo to chiemo ni e fridge. Hata awe na pesa na magari ya kubadilika na chakula frijini To en kod rem. na no upungufu. Ah? Amen. Opak Yesu Ruodha. Amen. Ah, dichuo ni onge rem? En gi rem. Donge en gi rem? Si ako na Erokamano upungufu. baba wa. Ing'e ni nikech siro injili kamano sama wacho ni onge rem kamano to gino winjore gi iye. Asante babangu, ukisema hivyo inasikika kwa undani. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana Yesu asifiwe. En gi rem. Ako na upungufu. To dong' wariambo kawuono chuo dong' wawacho niya, afadhali abed gi pesa na dhako kata kodhi to kochuna bed ni abora ni an gi pesa. Siku hizi tunasema afadhali niwe na pesa, mwanamke akienda sio shida, bora niko na pesa. Moko wacho kamano. Dong' moko wache kamano. Wengine wanasema hivyo. Iwache. Kata mon be wacho ni an koro katim nade? Adhako makati yo. Amba gi pesa na. Awinji. Wanawake pia wanasema mimi niko na pesa na. Awuoyo gi chuogi matin abiro biro kor mine. Ninene na hawa kidogo, nitakuja rudi upande huu. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Nitiere rem. Kuna upungufu. Aya rem ma koro kawuono amiyi mayot winjo wan joma ni ka. Hiyo upungufu nitakupea ya kusikia ni rahisi. Ambe ariwora ambe ichuo nikech ambe an dichuo. Nami pia niko kwa upande wanaume. Rose ma jaoda ni oyud thuolane kata liel moro make odok oyugis thurgi mar ndalo moko adek to adong' kenda odno. Huyo Rose mke wangu apate shida hata kwa Oyugis na niache siku 3 peke yangu hapo kwa Adong' gi nyithindo. Nimebaki na watoto. Tich matek. Eh? Pesa be in go. Eh? To pesa be in go. Pesa be nitie. Eh? Ang'o matimore? Nini itafanyika? Onge rem chuo. Rem duong'. Hakuna upungufu. Donge? Yes. Mokwongo namba 1, pesa tiyo saidi. Ya kwanza pesa inafanya saidi. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Kosa motima kenda. Kama hivi anifanya peke yangu. Dong pesa tiyo mang'eny. Pesa inafanya zaidi. Nikech in kidhi e chiro to nitie kaka gigo timore ni to ipo kama onego itiye gi siling 500 isetiyo gi 1000. Ukienda sokoni kujaribu kufanya shopping, badala utumie 500 umetumia Ai, 1000. chiemo, kel ji ochiemo. Umeleta watu wakule. Ochopo otieno sa nindo. Fika usiku wa saa tatu. Wawacho cha adiera. Tuseme ukweli. Otanda chalo nam mar Lake Victoria. Kitanda ni kama bahari ya Lake Victoria. Kamano. Kanyo chwo koro ok dwa ng'iya maber. Amina. Hapo wanaume Bishop ok ilale. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Ni loko onget kadhi kama koyo ok chami achama. Unabadilisha blanketi upande huu, hausikii ubaridi, Unasikia. unasikia ubaridi bado. Otieno bor. Usiku pia inakuwa refu. Osuna ng'eny. Emomiyo ka Adam ni kende Ndiposa Adamu akiwa peke yake te kapo nonono oneno ka koro oneno ringruok moro mabiro na akiona mwili mwingine anakuja, okoni tho anasema hole wangu, dende ka denda mwili kama yangu, choke ka choka fupa kama yangu, analuonge nying ne dhako nitamtaja mke. to kawuono jal manichako nyingno Na leo yule ulimtaja jina huyo, otami dak go umeshindwa kuishi na yeye, iloko ne kiti umegeuka tabia yako. Kendo nyiso ni Nyasaye miyo Adam mamlaka ewi rech ewi le nyaka dhako. Maanake Mungu anampa Adamu mamlaka juu ya samaki, wanyama na hata mke. To ka koro wich Kama kichwa ma Nyasaye ma Nyasaye oluongo ni dichuo onego bed wich ambayo Mungu ameita mwanaume akuwe kichwa, ema nochwanyore gi jaode moloko ng'eye ma dichuo en mong'eyo ng'iyo koni. ndiye alikwasika na mke wake mpaka gongoni imeangalia upande Odhi nindo mwingine. ka dhoge bor malich machiege monindi nyaka gi long. Anaenda kulala akiwa amenuna mpaka lale na suruali ndefu. Erokamano Nyasaye. To jachien mane iye kawuono igolo jochiendego emomiyo asembe asemba mos wadhi. Leo tunatoa hiyo shetani polepole. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Kendo mano kata in owari tibiro neno ka wach omaki ni to jachien moja ni ang'e ka wach moro ochwanya to katho wuoyo piyo koro odwa ling one week. Mimi nikishikwa na jambo sineni kwa haraka, hata nyamaza wiki moja. Moloyo kaka onjit Nyasaye gino tima chien. Kama sisi watumishi wa Mungu, hiyo ilinifanya An gino wakati- notima yie ni mimi notima. hiyo ilinifanya nimekubali. Tinde maloye to nohewa chien. Siku hizi naheshimu na Awuok achwanyora kode natoka nikikwasika na yeye kendo kawuok to kadonjo e rangach kacha cha Niki- kadhi kucho chot dhoga mabor cha oserumo. nikienda huko Ayala ayala Yesu Nyasaye tima tima wuon. kununa kwangu imeisha, na ubiri ti Yesu Mungu To anafanya. kawuok e dhoodni tawinjo ka sura moro cha biro abira kende ma kumokele akia. Nikiingia sio sura inakuja peke yake, kuna na sijui chenye imenileta. Wuon wuon chieng' iseduogo? Baba Chieng' umerudi Eh. eh. Dhogi cha oduogo. Hey. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Dhako manikelo nire ma mondo giriti tipidhi. Mke uliyemleta wewe umlinde na mlishe. Kawuono dichwo mowacho ni to koro ka aonge go adhi akwal. Leo mwanaume ndiye anasema kama mi sina niende niibe. Nyiso ni nitie kama ilalie. Inamaanisha kuna mahali unapotelea. To kata ka onge ok idwok aduoka maber gero en marang'o. Hata kama hakuna, si utoe tu jibu nyororo. Ukali ni ya nini? Ma in mondo dhako ogol pesa kuomi to en dondruok machako to wuon ng'ano ang'o matimi ni to dong' asewinji ok iling' aling'a pod ochako yad wuon ng'ano chiro wang' noyombo mwanwa gini to aduogo mondo achak alos nyithindogi Ili utoe pesa, mondo pesa owuog owuog ofukoni makete e lwet ili jaodi pesa itoke mfukoni mwako wewe. e omachul Eh. chomera Wanaume eh eh, e kinde dichuo gi pesa kati ya wanaume, mwanaume na pesa, kata nopong' gi roho to kochopo pesa nyaka wang'e nen hata alijazwa roho, ikifika kwa pesa shati anageuka macho. Kawuono we awachni Eh, wacha nikwambie, dichuo mowar matimo gima kare e wich dichuo moko war mok tim gima kare ok ni wich mwanaume ambaye ameokolewa na anafanya kinachostahili ndio kichwa, na yule ambaye hajaokolewa na atendi kinachostahili sio kichwa. Amen. Nikech wich en omiyo ji direction kuma onego ji dhiye. Maana kichwa ndio inapeana direction mahali inafaa watu waende. To ka in direction mari en mar wuoro itero ji kanye e odno. Na kama wewe direction yako ni ya uchoyo, unapeleka watu wapi katika hiyo nyumba? Ere kuma idhiye gi ji? Unaelekeza watu wapi? Dalani no dhi kanye? Boma yako yaenda wapi? Ing'eyo ni dichuo da odeni. Unajua mimi ndio mwanaume hapa. Nyaka moko war winjo ni an e dichuo dalani. Nyaka iwinja nikech nyaka mama wacho ni an e adichuo e wi. Hata yule ambaye hajaokolewa pia anasema mimi ndio mwanaume. Sasa tunisikia hata Biblia inasema mimi ndio kichwa. Dichuo moko waro ok wich nikech en omadho kong'o, koro wamadho wamadh kode kong'o kuro. Mwanaume ambaye hajaokolewa sio kichwa, kwa yeye anakunywa pombe. Sasa swali, kama kichwa sisi pia tuende tukunywe naye pombe huko? Gima wich timo monego chien kotim. Kila ambacho kichwa inafanya Ang'o inafanya, mapuonjo ji? zingine zifanyi. Nini unafundisha watu? Uwinjo chuo? Msikizeni mwanaume. Ma emomiyo gima Nyasaye nochako e puodho mar Eden ne en gima lich kendo gima long'e moloyo. Ndiposa kile Mungu alianza katika bustani ya Edeni ilikuwa kitu cha ajabu, kitu mzuri To sana. kawuono keny kethore nikech ok wadwa timo dwach Nyasaye. Leo ndoa inaharibika kwa kuwa hatutaki kutenda mahitaji Nyaka ya Mungu. yawuotwa ok bi kendi. Ok bi Hata kendo. waume wetu wavulana wetu hawataoa, Nyithindwa nikech ok gine mor mar ot ma wadakgo. manake waoni furaha ya ndoa ambayo tunaishi nayo. Wadak gi minegi nade? Tunaishi na hawa mama jinsi gani? In ikelo akela koko ma nyaka nyithindo nitie, ikia sa monego iwuoye, ikia sa monego iwache gimoro nikech in wich. Wewe unaleta kelele hata kama kuna watoto hujui saa ya kuongea, na wewe ni kichwa. Ineno ni dichuo moro kosea kong'o to ni kata nyithindo nitie to en haki ne chae modwaro momoro ne wang'e kendo owacho matek. Mwanaume mwingine akisaa toka kwa pombe, hata kama kuna watoto, yeye anapiga tu kelele, anataka haki yake, ndiye anasema kwa sauti. Ni dak ikoni niya nyithindo pod neno wiye ok omoko wiye ogamo yamo ok owinji. Hata mwanaume mwambie, watoto bado wanaona, yeye hasiki. Hallelujah. Gik ma jachien timo wabiro mogo oko nikech gigo duodo wach Nyasaye. Yale shetani anatenda tutatoa nje, kwa kuwa inachanganyisha neno la Mungu. Glory. Gimiyo warruok ok bed warruok. Yanafanya wokovu isiye kama wokovu. Keny mane Nyasaye ochako gi mor kod milo malich mokadho. Ndoa ambayo Mungu alianza na furaha mno sana. Erokamano Yesu. Ere pachi ni ng'ama dichuo? Upande wako ni gani mwanaume? Ang'o ma ibi timo manyalo miyo nyaka family no bed kod mor kodi? Kitu gani unatenda mpaka inafanya hata familia yako iwe na furaha na wewe? In dichuo kato koro gima oriwi sani gi chiegi en nyithindo. Adier. Wewe ni mwanaume na kila ambacho inakuunganisha na mke wako ni watoto. Hiyo ni Kendo ukweli. nyithindi ema kia oko chuogi. Kamwaye oko to inyiewo negi chips, inyiewo negi gik moko to chiegi to onge gima inyiewo ne mimiyo. Watoto wako ndio ukitoka nje unanunulia chips na vitu, na mke wako hakuna chenye Nyithindo gi unanunulia. ema romoni to kione nyithindo kauru tinyiso min gi niya ero pogi gi mar min gi to ere. Watoto wako ndio wanakulaki na unaambia mamako uwagawanishe, na ya mamake ni gani? Ere mar min gi? Iko wapi ya mama Nikech yao? min gi ne nyak magi olemo magi olemo. Kwa kuwa mamake hawa ni matunda yake. Awachaka adhi kuonde lemo moko modichuo momiyo uru e rol maru. Wacha nikuelekeza tu Nyaka ingine. nikend jaodi. Tangu wewe mke wako Bisenyiewo kata siruaru ma iye. umewahi mwanunulia panti? Amen. Ae sa mar limit mar sacha, roho wuoya. Opak Yesu. Haleluya. Karang'o mane inyiewo ne mogik?